kama na enya jana malo Lolwe TV ukinyi makawuono aro kama intini machieng' nyo wachake nyaka wang'o tieki ukinyi makawuono an kachiel kod wendo mosebedo piny kod ukinyi masani arwaki kendo ang'eyo ni kama intie nyaka wagwedhore kanyakla kocha Nyasaye manyami wabed gi chuny motegno kowuok ng'ala machielo nyako ng'ala machimi abro kaw thuolo achiel kachiel mda miwendo ukinyi makawuono mondo kungo moswae ang'eni jomoko to osenene kacha chane kendo oseng'eyi lakini wawachno nyinge koko ng'eni mano bende en adier kokamano jatich Nyasaye opak Yesu Ruoth opak Ruoth ahinya abro mi thuolo achiel kachiel mondo mos johera mag Lolwe TV maneno ukinyi makawuono e chenro ma jotich show thuolo en mari agone Nyasaye erokamano ahinya odiochieng' makawuono mumbo jakadongo wakaw thuolo makende mar moso jowinjo magwa tetete ma brother Wycliff Oruko wuod Nyakach Kadianga fans ga duto tetete manoko kacha Nyasaye mondo gwedhu to kik iwuogi nikech wakelonu wach maber odiochieng' makawuono itiwa ni Nyakach Kadianga Nyakach Kadianga anyalo paro ndalo moro nawinjo chon ni Nyakach ng'eny matinde gin kata ka gia mwato ng'ato wuok mana kata dhi kendo kama miyudo ka ng'ato achiel en mane gikone mar wedege te no nyar Nyakach tedo Nyakach no kwa Nyakach no keo Nyakach en tiur Nyakach nikech wajo mochanore wajo Nyakach ng'at Nyasaye no kane ko chano gi ku chano okono dhi kamoro bendo ne gima timore kata ka bondo kubiye yudo ka ng'ato nyuol Nyakach somo Nyakach tiyo Nyakach dak Nyakach to nyumo Nyakach kwar je Nyakach ok wajo Nyakach wabuild portfolio marwa yes mukongo agwero kamano ne wan kandala mokalo kendo kana Nyasaye no moranye goche manwa wacho batang'ini makawuono ni kamano makawuono to dope yudo mapeka ahinya nikech kalore gi koya mane miyo kura luongi e studio kod sani gin penjo mabende nyalo konyo ganda Nyasaye jogo mawer kata jogo mabende nigi paro moro mar dhi mbele kachiel kod wach Nyasaye mokongo nitie jomoko bende ne wago mbaka ne chon but mana matin tu ni chak wach mar tich Nyasaye kata mano mar wer karang'o nikech wende mano winjore chon to wadugo ng'ei baadaye but ako mowinjo mana part mar storia mari mana matin kuma ne chake and there mondo kuko bi topic makawuono mabende no goye mbaka dongruok mag jowende mag Injili sana e Luo Nation kata piny mar Luo nagi kware counties mago kata joluo bende onge counties makaluo nie pinje maoko koro miwa background ni matin kama luonge Nyasaye michako wede Nyasaye makoro ng'eri kaka brother Wycliff Oruko penjo maber ahinya mumbo jakadongo agone Nyasaye erokamano kuom thuolo mimiya nikech nyaka duok ni erokamano kachiel gi team mar Lolwe kuom miya thuolo ni historia mara mar donje wer nachako wer kapod an e skul e primary school to kipawa no ne nitie kuoma to inyayudo ka ng'ato nigi kipawa to ok ong'eyo ni kipawa ne no nyalo kete level machielo tagone Jehova Nyasaye erokamano nikech an identify kipawa mara kapod an e primary school koro nawer to ndalo chaka wer e primary school ting'eni kipod in ja primary ja class 2 3 kama nachako wer katin sana to ka ine CU dong ndalo cha nwabedo gimoro miluongo ni CU to kadwa wer tadhi apondo chien e kona kacha kama ji ok nena to ji koro wanda ni to nyathi ma duonde mita ni kune mane koro ji ochako identify go ang'o talent mara koro kata ka atieko primary school tachaka wer kamano koro wadhi e church to wawer kamano kanitie chokruok moro kamoro tadhi ta lead team mar choir kamano to nan gi lek moro achiel ni chieng' moro talanta man go ni abro gwedho go jopiny to nikech bidi mara nikech gimidwaro iketo ne Jehova Nyasaye tatiyo matek bang' tiyo matek takao iwacho ni nyaka ikaw risk donge ta manyo tonglo moro matin tadhi atemo studio to kaka dhi atemo studio ni to wer mana kuongo golo mokuongo to Nyasaye otimo go ng'wono momiyo koro sani anyalo golo wende mang'eny masegolo ma ji ong'eya go ro en winyo oyawo piny nono to ma ji ong'eyo kabisa mosiepni moro bang'eni koro ang'eni ochiegni goni simu mondo penji ni to mae kijana mowero wer mar piny ni dongcha koro nyaka wenda mana golo mar piny ni dong koro ineno ka Nyasaye osetimo na maber mana kar dogi no kapro de mbele kiwacho ni do pesa matinde dhige studio kiwacho ni kane ni school chakwer kija class 3 to nitie wendi moro molong ni signature yani wendi mano kungo ng'ere momiyo samoro no wachich kodi ni ng'ama rach mokara nikech uno wero Yesu no timo nwang'o no konyo chunywa wan joma richo mane baya Yesu mo konyo chunywa to ne okunyi kija class 3 kanya kawano nikech ng'ini jomoko ka bwana ng'an kane bayo mana kama ng'ane timo maricho Yesu mo konyo chunygi ma ne nyalo bedo mana message madhi kuom jomoko lakini iwuon ok ba kosanango penjo maber jakadongo an kaka brother Wycliff Oruko to noka bang'at Nyasaye to Nyasaye miyoga message e tich e fwenyruok
nikech nitiere kineno kiwinjo wendano ing'eno nogwedho ji sana mane signature tune mara kama ketno wan waero Yesu nikech no baya jomoko no madho kong'o lakini Nyasaye nokonyogi kamano. Koro ma en fwenyruok mane Nyasaye otimore nade omiya mondo wayal nego jopiny. Ineno nitie ng'ato moro ma Nyasaye noloko ngimane. Nitie osiepna moro mane madho kong'o ma nonindo mane mtaro to kano oyudo warruok mar Kristo to Nyasaye notime nade oloko ngimane. Ineno Nyasaye otimo ne ng'uono. Koro osiepna ni samodhi yalo to nyiso ji ni an munena kaka mumbo jakadongo ni namadho kong'o mana nindo mane mtaro ma ji nokong'eya kata to Nyasaye noloko ngimana. Omiyo wacho ni wan joma richo iwinjo mane baya to ruoth motimo wanade otimonwa hono. Iyudo ka ng'ato ne ene timbe mag piny ma en nyithi ji kano kala klas 8 kata kala form 4 to kokale rangae to kinyi to siemo iwinjo to kiyude samoro wako lawe modhi e dolo embe moyale pulpit to nyathi ng'ato to kodwa neno ni dhi mbele to warruok buketo no embo ramo no dhi kae no dhi e polo midhi e onge ng'at Nyasaye. Koro yudo ka jogi ne timbe gi richo to duogo fwenya ng'o timne marach cha bang' fwenyo timne marach no to lokore. Koro nyalo chung e dier oganda mowach ni an timna ne rach to Yesu Kristo manayude manotimore nade oloko chunye obedo ng'ama ber timbe mag mudho oweyo ng'at Nyasaye mang'ama ok owinjo wach ni kama mumbo jakadongo wuori kendo wuoro madakne yes makawuono wan kachiel gi Nyasaye brother Wycliff Oruko chen ma jotich tielo mokwongo wakana wach mathin wakunga miye wer mane sigire chane ni mabenda ng'eni joma kana kaso ndiko misi yadi dwaro wend ni eri piny ni enang'o ro en winyo maber ahinya ro en winyo mano waro chuny gi joma richo mane baya ko kamano to yori mole machalo kama eri timo nwang'o wano konyo chunywa wan joma richo mane baya Yesu mokonyo chunywa nuero Yesu no timo nwang'o wano konyo chunywa wan joma richo mane baya Yesu mokonyo chunywa en moro roho madindo dagi en Yesu nogo en moro roho madindo dagi roho mapuodho chunywa en moro roho madindo dagi roho en mwandu hallelujah glory ma in kod roho no puonjo yang'o roho dagi richo roho en akuru maler ahinya omor gi weche ngima ma in kod roho no puonjo yang'o roho dagi richo roho en akuru maler ahinya omor gi weche ngima mana timbe tinye maro dagi manyaka nene makata jonabi no chanda inya nyakung'eni roho kilu mana timbe pinye maro dagi manyaka nene makata jonabi no chanda inya nyakung'eni roho kilu
Yesu wawuotho wuotha wan waonge luoro kata piny ochido mango cheringo Yesu mamenyonwa yo wan joka Yesu wawuotho wuotha wan waonge luoro kata piny ochido mango cheringo Yesu mamenyonwa yo iro en winyo maber ahinya ero mwandu ro en winyo maber ahinya yude ti yudo wendo ro en winyo maber ahinya ero mwandu ro en winyo maber ahinya yude ti yudo wendo manena dier timbe piny rodagi makata kilemo timedo gariyo ruoth nong'ogi oko roho en mwandu hallelujah glory iro en winyo maber ahinya ero mwandu ro en winyo maber ahinya yude ti yudo wendo ro en winyo maber ahinya ero mwandu ro en winyo maber ahinya yude ti yudo wendo iro en winyo maber ahinya ero mwandu ro en winyo maber ahinya yude ti yudo wendo ro en winyo maber ahinya ero mwandu ro en winyo maber ahinya yude ti yudo wendo Ero kama na enya ne jana malalo TV kunyuma kawuono ne jogo maduo ka eri ma cheno ma jotich kunyuma kawuono ma tila malare ma cheno ni eri katila mokongo ne wan kacha wi msamala no no ngweni mag joko pere kana kamentie ise godori moromo tila malare ka eri wan kachel kod wendo ma en brother Wycliff Oruko wakongo semi was touch mokongo ka winjo kanyo ero kendo wachni en wer mosegodo ganda Nyasaye komigni mang'eny kich Nyasaye nyalo waro chunyi kama intie ang'eyo jomoko ana wuon ang'eyo jomoko mane madho kongo sipa no madho kongo modaka kongo mochwaka timbe gi ne richo jomoko be ne jokuog lakini mane ginongo waro Nyasaye no waro chunygi lakini ndiko wacho niya ka Nyasaye waro ng'ato timbe machon lal nono to ochako wuoth manyien gi weche manyien omiyo ko iluongo ni newborn neno nyuol manyien gi Kristo kendo kawuono Nyasaye metimo nung'uno kama intie nikech mae Lolwe TV kama wacho dholuo lo wach maler manyalo ting'o chuny ng'ato magolo ng'ato kama chielo kaketo kama chielo med kete mane Lolwe TV nikech gini en marwa to mar jaluo pod nikech Nyasaye brother Wycliff Oruko kendo wach nitie ka eri matek ahinya okinyi ma kawuono ka topic ma wan okinyi ma kawuono en dongruok mar jowende mane Luo Nyanza sana mawero gospel mane wachodo no goye mbaka matin mondo ng'ano mabende gombo wer obedi kachiel kod fwenyruok ng'eni komolo ka eri to nego chal nade tang'o manie yiwer ka eri nikech magi penjo mosebedo kabiro pile ka pile e chenro mar jotich shoto kaka wacho pile ni kae mifonye weche to kae miwacho weche madongo manyalo konyo ng'ato kagolo ng'ato ng'alo mapiny kakete ng'ato ng'alo manyime nikech Nyasachwani to hero waduto ndiko wacho niya e buk mar Jeremia 21 ni Nyasaye ni kodwa kachiel kod mpango maber magi bende gitimore mana kiseng'eyo Nyasaye mane kodi kachiel kod mpango maber machiegni kik idhi mabor Nyasaye amen wadwa ng'iyo dongruok mag jowende mag gospel e piny Luo Nyanza ng'eni ma koro otek marach nikech ka yudo ka ng'ato chako wer ne to lare adek to oseweyo kamano ng'ato bende dhi ka eri to dhi gi target no kone ka donjo kamano ng'ato bende chako wer ne to kia ni wer ang'o en wer ka ng'ama wero gi jopiny kata bi to kia ni beat malongo Nyasaye en nade mokwongo ng'ama wero gospel onego chal nade mano wachak kanyo penjo maber ahinya Mumbo Jakadongo ng'ama wero gospel kaki penjo ni ng'ama wero gospel onego chal nade wach mawuok kuom en wach mar Nyasaye kit rwakruok ni onego nyis warruok man kuomi mano wach mokwongo ji bro wacho ni warruok mar Kristo odak e chuny ni warruok ni e chunyi but monde ng'ato ng'e chunyi mokwongo kuongo neno kaki in your package your package the way you package yourself neno matters a lot en muhimu kabisa adwa nyisi gi wach moro achiel Jakadongo kikao milion achiel titweyo gi jwala tidhi kete takataka pesa no nyalo tieko igni kanyo kapok otime nade kapok onene ng'ato pok ofwenye
To kikawo chuodho iluongo ni matope. Tikao tikete briefcase. Tiliero maber kama. Tiwuotho ge chuny boma ma Nairobi ka. Mano je kuothala matope no. Kendi dhi yudhe motimre nade? Modhi. Anyalo paro chon, paro na kamoro. Mane simu wangu wuok, koro ji ng'iyo simu e town kae. Yes. Ng'ato tang'o ni simu maber kabisa, mini mato simu dini kama. Basa misegolo pesa to wili ofuko. Omi mkebe. Lakini makoro momini. Chok macha. Opangi chuodhe iye momini. Exactly. Koro kichopo mbele ni yamu ni ket line to koyao. Exactly. Chuodho. Koro yudo ka milion achiel cha nyalo budho kachacha maonge ng'amotone nade ng'amonene. Tolo kata matope mikawo mikete briefcase ni titing wuotho ge chuny boma ma Nairobi ka. Dakika achiel okigo kata step kacha to sati more nade osedhi. Ruakruok mari nyalo miyo Nyasaye ketie level machielo kaluwore gi wach mitimori nade miyalo. Iwinjo. To kiwacho ni Nyasaye odich gi chuny dhano kodich gi ruakruok mar ng'ato. Gigi te dhi kanyakla. Ema kaka miya anyisi example chande. Koro kaka jawero nego chal kaka igwedho ji koda talanta ma Nyasaye omino gi onego ginene kuomi. Kit ruakruok ni, kit wuoyo ni, kit wuodhi onego resemble gimitimo nade giminyiso jopiny chande. Iwinjo wachni. Dhi e polo yot kabisa. Ji wachoga ni dhi e polo tek. Onge gima yot kaka dhi e polo. Anyisi gimomiyo awacho kamano. In pastor donge. Yes. Jakadongo ma joma dwaro wach Nyasaye omanyi dandora o kamano. Sama in e kanisa kacha, sami wer cha sami yalo cha mago te Nyasaye morgo. Jawer makoro winja oko kacha sana. Wer mower ne Jehova Nyasaye no mano otimo gima ber sana. Sama odhi e church pastor miye thuolo kendo wer kendo pako kabisa kendo ji gwedhore. To gima mone dhi e ngima ong'eyo maler. En tim moro motimo sama koro dong kende cha maonge ng'ama nene. Tim ni moro makikawo japiko tikone ni tera kamoro ka to kidwa chopo kanyo tikone ni koro weya gi kati japiko penji ni to mumbo jakadongo to kama weyi ni taneno makati mumudho ne makoro ti ichichani tim ni mitimo kendi no ka onge ng'ama neni no mano kende mamoni thi ang'o e polo. Nitie tim ni moro making'iyo koni to kine ng'ato king'iyo koni to kine ng'ato makoro idong kendi ge gimitimo samilore dhot. Mane mamoni timore na dhi e polo. Makiloko mano tinena nena ng'o polo. Nikech wer to ne kaka iwer maber. Ne kaka iyalo nwaga maber. Kendo ji te winjo wach miwacho. To sama koro idong kendi ng'ato Nyasaye. Tim ni mitimo cha nyathi wadu kidwa wiki. Iwinjo ni wuod mumbo jakadongo ne somo got rateng dong thuru ka bondo. Mane thuru ba. Tanto nyathina ting'e no kodhi kuno. Ikaw nyaka patik mi dhi got rateng ang'e gima wuod mumbo no timore nade. No yudo. Mabende samoro ok dhi time gima. Ok dhi time gima. Mi promise nyaka ni ai. Koro ing'e ni samoro otiyo kata mana kambi moro. Wanyise nyaka no ter nang'o? Oter papers ge. Mondo ng'e mane nyathi ng'ane no timore nade? No yudo. Adi. Oyudo adi. Ting'e ni kama ng'ama timo kama to bing'e no lemo kendo ware. Tiyudo kodhi okawo matondhogo gang'o? Nyathi ng'ato. To warruok be otimore nade? Owacho notim. To polo bo ramo notimo nade? Nodhi. Koro kaka ipenja ni jawero nego chal nade? Wer mwawer nego ji onego beni kaka yalo ne ji kanyiso ji ni piny ni dong gunda. Iwinjo ambo nego bena timo maber makata gineno brother Wycliff to gineno ni ng'ani to chalo gima wach Nyasaye ni kuom ok in jawer ma ine misewacho ni owara ine michako timo introduction na yudo Yesu we gine kuomi. Iwinjo ok ni ine misetimo introduction yana mumbo jakadongo ruoth owara apana kata okiwacho to warruok no ni kuomi onego nene biro nenore. Wow, mana kar dhoge kanyero wacho ni jawer maber onego nenre ka wuotho gik motimo golemo mabende onyago mandiko bende wacho ni ajalo mawar onego nyago lembe maro maler ema kelo. Koro kama itiyo kiny makawuono nitie wer mochako wero kendo mawacho ni mae ndalo piny oserumo. Kuongo winjo ni mathin asto bang' mano wachako aduoge weche po nitie kama otia pa ahinya kik idhi mabor ma mumbo jakadongo e chenro ma jotich show. Werno molemo chalo kama eri. Dunia Nyasaye maendalo pinyo serumo maendalo pinyo serumo dwarieso pinyo serumo dwarieso pinyo serumo
Emomiyo tiende mondo mielne, ng'ato ywango tiende momielne godo. Emomiyo lwete mondo pamne, ng'ato ywango lwete mopamne godo. Piny oserumo, piny oserumo, baba ya piny oserumo, mama ya piny oserumo, piny oserumo. Jobilo ni okumar kamaler, jobilo biro ringo koneno wang'e, jode biro ringo koneno wang'e, biro ringo koneno wang'e. Miyo ultimni wa mitimbe mungo, miyo ultimni wa mitimbe mungo, baba ultimni wa mitima panda. Yeyulie kaya soweni, yeyulie kaya soweni. Piny oserumo, piny oserumo. Reswa ruoth nikech piny mantiere oserumo. Maendalo piny oserumo, maendalo piny oserumo. Mielne Yesu piny oserumo, werne Yesu piny oserumo. Ohala yoni yudi e dala, ohala yoni yudi e dala, ohala mloko ni yudi e dala, tich mitiyo ni yudi e dala, wer miwero ni yudi e dala. Piny oserumo, piny oserumo. Mielne Yesu piny oserumo, pamne Yesu piny oserumo. Piny oserumo, baba ya piny oserumo, mama ya piny oserumo, piny oserumo, piny oserumo. E ber ma nyaka chieng' Nyasachwa, waringo wabiro iri, nikech in e kar konyruok marwa, in e kar pondowa. Tuendelee. Sawa? Wow. Erokamano ahinya okiny ma kawuono wan gi brother Wycliff Oruko chenro mar jotich show ma mumbo jaka dongo achiel kama intie kineno waeri. Pod wan kaeri nwachako gokinyi kabisa. Omiyo kano bai to bende awuorendi. Med ikete mana kama ikete ni eri nikech kae mawacho weche mabeyo manyalo miyo chunyi yud konyruok kaachiel gi weche mabeyo manyalo konyo ngimani ma bende ichopie kama oganda Nyasaye chopie kata kuma Nyasaye ting'e ji malo ka ji neno ng'wono mar Nyasaye gigo duto ma gisebedo ka gitimo. Wer morumono ne en wach mar ni ma en ndalo. Joma luongo nying Nyasaye mondo opake, joma nigi lwetgi mondo omielne, joma nigi gik moko te mondo oting'go Nyasaye nikech ma en ndalo osiepna. Ma okiny ma kawuono ni ma e thuolo ma Nyasaye omiyi. Kaparo ndiko moro Isaya 55 matindo 6 ndiko wacho niya, many Ruoth Nyasaye ka kinde pod nitie minyalo yude. Tiende ni yande sama in gi wang'i ni inyalo wuoyo kode, sama in gi iti ni inyalo winje, sama in gi gik maber minyalo timo Nyasaye, timne sani nikech ma en ndalo ma pod inyalo nwang'e Nyasaye. Nikech piny ni baka Nyasaye wacho ni piny ni dong'. Jatich Nyasaye kapod wadhi mbele wan gi jower mane ochako maber wach Nyasaye kaeri to gi end up tinde gidhi goyo mag piny. Ang'o momiyo gima kama nyalo timore? Bed ni gospel ka otek koso ang'o momiyo ng'ato nyalo chako wach Nyasaye maber magolo kata mawende moko 3 kata 4 asto bang' mano ochako ma kendo koro chako dhi miele koro wende moko kendo koro chako bago gi laini no chako maber to timore nade ni ang'o makelo ma penjo maber ahinya mumbo jakadongo. E ministry okaluongo ni industry. E ministry mar werka ng'at Nyasaye. E ministry mar werka ok yot. En gi challenges mang'eny. To nikech gima watimo ni en luong. Wan ok wawer nikech pesa, lakini wawer ne Nyasaye. To Nyasaye gwedhowa gi pesa kokalo e tich mwatimore nade watiyone. Iwinjo. Koro tij ministry ka nitie gi challenges mang'eny. Iwinjo. Koro kapo ni nyayudo kamano nyalo timore ne jawer moro, ok en mor na kaka brother Wycliff mondo ng'ama osebiro kuom Jehova Nyasaye odog chien kachak wuok dhi go secular. Ok awacho ni go secular rach, lakini tiyo ne Nyasaye to timore nade berie motimore nade moloyo. Nikech kata jokago secular kande mano be mana mich ma Nyasaye omiyo gi godo. Awinjo. To kichake gi yor Kristo ma Nyasaye nomiyi mich mar were, iwero gospel. Challenges ng'eny kabisa, temptation nitie. Wajoma tiyo ne Nyasaye wakalo through weche maroteke. Nikech yudo ka ng'ato golo wer kaka koro sani. Wan kaka gospel artist
ng'eni ok wanyal yudo samoro thuolo ma samoro ne nitie kata kaka koro asimio e lao moja. Thothwa tin sana mondo yud ka josiasa samoro campaign kodwa. Tin okao percentage wa ok ng'eny ahinya kaka jo secular. Koro inyalo yudo ka samoro ng'ato no chako to no motive mare ne en ni mondo timre nade oyud pesa. Mano motive mare e gospel. Mano momiyo yudo ka samoro ng'ato no chako maber to timore nade kia ne samoro kaka expectation mare cha commit kaka no timore nade kaka no dwaro. To ka Nyasaye no luongi ni mondo itine adier, ruoth ok nyal weyi. Temptation to nitie nikech gik mabiro go ibe ng'eny. Samoro igolo wer, piracy everywhere, to pesa titiyo go mang'eny mitimore nade midhi go e studio donge. Igolo video ni pok yudo kata nduru to jite osenwang'e. Neno gika chalo kamano. Koro magi challenges ma jo gospel bedo go ahinya. Maka pastor mumbo ko luongi dhi perform e kanisa ne omiyi achiel kuma par mor. To jawero yudo ka koro jawer tiyo ne Nyasaye maber to gima okonyre go timore nade. Tiyudo ka wer ka jomoko kawe kaka teachful. Ma is also good nikech mano talanta ma Nyasaye otimore nade omiyogi. Ineno. To challenges mwa bedo go en ni piracy nitie mang'eny, kaminya use CD gi bende onge. Tagone Nyasaye erokamano nikech sani nitie so many platform ma jower manoko kachacha nyalo donje magi yud konyruok mathoth. Platform go ok adhi luor moka wacho ni ng'at Nyasaye. Kech jower nitie oko kacha makoro nena sani kaka Brother Wycliff. Bende gikore gidwa winjo ni to Brother Wycliff eno chopo kama ochope no nade. Mokwongo gimoro amora mitimo nyaka iket ne Jehova Nyasaye. Mano mokwongo. Ma kidwa wuok kuom warruok mar Jehova Nyasaye gi pachi to kinyal. Gimoro amora mitimo kaka jawer ket ne Jehova Nyasaye. Ma kata sami dhi e studio golo wer, nyaka ibed koda tweyo koda rito. Nikech idhi tiyo tich Nyasaye maler. Sami donje booth midwa wer cha, nyaka ikwa Nyasaye ng'uono. Iwinjo? Ok idhi ni an kawuono wuok ni tu, adhi ang'o? Adhi wer. Penje Nyasaye wach. Wuoye gi Jehova Nyasaye ni tich madhi timo ni, wer madhi wero ni, odhi ogwedhe chuny ng'ato, oloke ng'ato, ngima ng'ato oko kacha. To kidhi adhiya ni anadhi timore nade. Adhi wer nikech aneno ka Mumbo Jakadongo wer. Anadhi wer nikech aneno ka Brother Wycliff wer. Nyaka itime singo gi Nyasaye. Iwinjo? Koro jawer awacho ni nyaka iket gimoro amora mitimo ne Jehova Nyasaye. In be nyaka iritri sami dhi tiyo tij Nyasaye. Ma kata ka ng'ato ng'ito neno ni nyathini mawer ni kata mama ni kata dichuo ni warruok ma Nyasaye nitie kuome. Kato Nyasaye dhi ting'o talanta ni ang'o malo. Sami dhi golo wer ma kata ichano ni dhi wer isepango studio ni. Dhiye kata tweyo ndalo moko 2-3 ipenje Nyasaye wach. Iwinjo? Sami dhi midonje booth cha wuoye gi Nyasaye mondo lorni anointing cha koa malo. Sama in e booth kacha chade. Iwinjo? Nikech ok iwerne in owuon, ni werne piny mangima. Mano mar ariyo. Mar adek nyaka iti matek Jakadongo. Nyaka itimri nade? Nyaka iti matek. Ng'ato nyalo neno Brother Wycliff ni nene Lolwe TV. Sama tin iwinja radio machielo, awuoyo gi joki. Nyaka iti matek. Nyaka ijito ler. Yani iwuogo oko ne wachno. Iwuogo oko ne wachno. To muma be onyisowa ni ng'amok ti karo konego timre nade? Kik onego chiem Jakadongo. Mak dhoge kabisa. Kata rabuon ma thuru cha ok onego belimbe. Iwinjo wachno. Ok cham, nyaka iti matek. Kata mane wer ka. Kata mane wer ka nyaka jawer mawinja oko kacha nyaka iti matek. Mondo iti matek bedie imanye kata ng'ato mabe osego watwa e level machielo. Ok owacho ni koro kimanye kamano to ni koro in dhok moro jower tiyo go mano ok mora ni ana upcoming artist. Ng'awo nyisi ni in upcoming artist. Dong talanta Nyasaye nosemiyi. Talanta momino be ma Brother Wycliff be nigo, be ma Mumbo Jakadongo nitiego. Nyasaye omiwa michadi achiel. Lakini imbe nyaka ibede gi jawer moro mi admire. Ang'e ti jawer moro makoro ni oko kanya nyalo admire Brother Wycliff. Koro manye Brother Wycliff kone ni ng'at Nyasaye itimo nang'o michopo kacha. Nikech gima sekale en pok okale ineno. To nyaka wami be jower mon mbele kacha cha. Mano sega twacha luor kaka in jawer makoka chimore na kaka chako. Okawacho ni mana en acha. Exactly. Okawacho ni koro ni wamiyo gi duong'. Duong' wamiyo gi luor. Duong' to Nyasaye matimore nade. Ginema magin gitich magisetimo. Makata ka koro ibiro tipenyo Brother Wycliff. Adwaro kata mana sikiza kodi ganya yudo nade. Tako ni mani ng'at Nyasaye gimitimo nyaka ikwong sign contract. Kaseoro ni contract i sign maber kabisa titimo tioro na content to kiyoso iseoro na content to watimore nade to waoro ne PRSP to PRSP timo nade oro ne Safaricom then rito kod donge mane yo milo
tichaki penja ni to ere kaka thumbe ga nyalo kete YouTube tabro kodi tichaki penja ni to YouTube ni ento chulo ji nade to YouTube chulo ji kama iwinjo to ere kaka nyalo keto wende ga streaming platforms wan gi Boomplay wan gi so many wan gi Spotify wan gi Apple yani wan gi gik kang'eny ineno ma okochuno ni sani nyaki us CD ni gilweti kama ibete kama ibete to ji tete kata ngama ni US ngama ni London kamora mora kar dog no jati Nyasaye yes yani no ka nitie gimoro man no ka benda ibedo nominated because ani osebedo karingo yes kichano no ka jogi to koro fuatilia wach ni kendo no ka gifuatilia wach ni kapok wachung mana kar dogi ni ero kama ang'o mane miyo iyieri nikech an no ko yiera ini donga Nyasaye to kata kidong kama ni bro yieri next time haya okni an no ko yiera kaka mumbo a present joma no ko yier mang'eny tamba represent masa moro ngi abedo nicho golo wer mune ka wende no mi to nano ko yiere koro ng'iyo ni to brother Wycliff no oyier nade en ng'wono mar Nyasaye gonne Nyasaye ro kamano koro in iwacho an kora wa represent joma no yier ng'at Nyasaye nikech in be iwacho li represent mabe pod ber donge koro agone Nyasaye ro kamano nabedo nominated as the best gospel artist of the year Manyanza 2022 award moro miluongo ni Maro Award mabe kora adwa nanyis jopiny mondo timre nade ogona kura ng'at Nyasaye koro gimomiyo kapok anyiso gi kaka gigona kura tich ma samoro itiyogo matek nyalo miyo Nyasaye dhi mul ng'ato ok tekoni but Nyasaye nyalo mulo ng'ato ma ibed nominated koro nikech kaka wacho ni nyaka iti matek chande to nyaka ibedie ng'at moro be ma idwa ng'eyo ni to ng'ama chielo cha eto chopo kacha nade ti approach ng'at machielo cha donge sami se approach ng'at machielo cha to bro nyisi ni magi ma yo mana timore nade mana luwo to jo mi penjo gi endi in be ka Nyasaye oseketie level moro jaka dongo ka dwa ni winja maber imbe sama ka Nyasaye oseketie level moro ka ng'ato approach wawa gi ng'ani maber nyisa ni mbo jaka dongo itimo kama imiye yo mokal an kaka brother Wycliff okaluor mar wacho e TV wani Lolwe dong jower koro nena mang'eny sana onge jawer mose approach makata ka ntie to goni simu dong ang'wa migi namba ni brother Wycliff konya gima kama ayudi asekonyo ji eskiza asenyiso ji okatingra malo but awacho kibiro ira mi konya ni timo gima abro nyisi kendo yudo chords gigo kobudho to wikachiel kobudho to chords within 3 days iseyudo ta make sure ni kami bete no kata ka in Kisumu kaka kinana no anyisi mani yor nang'o iorna mana contract mari mwasaine donge to gigo te alosoni manyiso ni in be ikonyie ng'ato piny ka to in be in jawer ma kopenji to kona ni in kopenji ni to ito wendi ni nochopo kamumbo nade ni no manya mane studio to in wendi migo era mogini no chundo nade jora mogino dhi mane studio kama na timore nade kama na time production to gikaw mana wenda anakia kata ng'ato kuno mano ok mar Nyasaye in be konyo jower matimore nade mabiro in be no konyi ekachata in moja kadongo ambe na konyi kata okaluor baro wacho an mana nyisi yo matimore nade mabiro lo mana die brother Wycliff don koro imbe sani timore nade ikonyo joma moko koro jower mosebedo ka gimbe nyaka gikony jower matimore nade mabiro iwinjo wach mwawacho koro joka abro chiwo namba na nitie ng'ato magombo mondo kata imbe oket wende ge skiza manya abro konyi ng'ato penjo ni to YouTube to chulo ji nang'o direct abro lero ne mondo wakonye thumbe ga nyalo keti e streaming platform nang'o abro lero ne iwinjo koro Maro Award ni akwa jopiny makoro winja sani an iluonga ni brother Wycliff Oruko mano nyinga mowero wer mar piny ni dong mung'eyo cha donge koro akwayi ni idhi kar message kanyo dong ng'e kaka indiko message cha tindiko capital G capital A 5 wanone gi kendo capital G capital A 5 katiore namba ni 23 22 7 23 22 7 capital G capital A 5 katiore 23 22 7 tinyalo vote as many times as possible kiora ora message no to feedback duogo ni vote ne brother Wycliff Oruko to an be kose dongi yoro niga line no message no e forward number ni chande to in kore miyo ng'ato ng'o
credit dong awacho ni kama migi ata mar 100 dong mano be wagwedho ngata mosegoyo mumbo jakadongo dhi mi siling 100 dong gibe gitiyo inyalo go kura nyadi ng'eny kakiero awacho ni timo nang'o we anuone gi kendo dhi kar message kanyo ndik capital G capital A 5 katiore 23 22 7 go kura nyadi ng'eny tifowad ni mumbo jakadonge line necha to migi ng'ato ka ng'ato 100 koko mi timany brother Wycliff ero kamano inigi mfuasi sugu yes anatokanga Sondo jina lake natonga Mary Tuwei anatokanga Sondo na kila wakati na tunapokaa katika hiki show yes anasema wewe sikosa nasema wewe hapa hivi lakini leo naona pia ametuma salamu Mary anasalimia baba watoto kutoka Sondo pamoja na Misola yes Ochiko Olango na Grace Wendo na Bishop Ouma akiwa Ngomo wow huyu ni mfasi wako tu, hebu ongea na yeye leo. Anaitwa Mary. Anaitwa Mary Tuwei. Mary, Mungu akubariki sana. Unawekea huko ile pinyi ni dong. Ile pinyi dong. Na tukitoka sasa hiyo ndio unamwekea Mary leo. Mary, Mungu akubariki sana. Mary kutoka Sondo, ubarikiwe sana. Barikiwe sana Mary. Na ufanye jinsi nimesema Mary, nipigie kura kabisa. Chukua simu yako sasa hii Mary, ingia hapo kwa message, andika capital G, capital A 5 alafu tuma kwa 23 22 7. Mary, Mungu akubariki sana na usidi kukua fan wangu na fan wa Lolwe TV. Jasa ikapo kwa tieko. Yes. Anoka saadi mateko nego ni watie kila kina ngini tucha sai ne wangi nyetindo wangi joma dongo wangi mine wangi jitema kono Lolwe tukinyuma kawuono. Abro mi thuolo makende mondi wuoye kodi goch minyalo wacho ne gini kitangini sana joyiero jochomo election jo kanisa aneno kantie kaeri wan gi jowende mag jo kanisa mano wero wende mag siasa adwa ni wuo kodgi makoro watieko wacha chiel minyalo nyisini mondo watim kama koro elo abro mi thuolo achiel kachiel un special time yes ora humble time mondi wuo gi fans mag achiel jora ma Lolwe TV kinyuma kawuono kulen mari koro kiwuok ing'iya koro idwa nang'i jopiny ago ne Nyasaye erokamano ne fans ga duto te wachimo ndalo mar yiero to gimomiyo nyaka wago kura en ma nyaka wabed gi jatelo nyaka wabedgo Kenya ka dongo neno ka wadwaro ng'ama watimo ne ng'ama telo nwa to sami dhi e kura kikikel lweny nikech ka lweny nitie to kech donjo ka lweny nitie to weche ok bed maber koro samwa dhi e kura ni an kaka brother Wycliff anyanyisi kama kikiwe mokidhi go kura go ombuchi ne ng'ami timori nade ng'ami hero to kikinind gi kura kitimo kamano kata Nyasaye ok dibed mamor kodi but kamora mora midhie ket kwe kikikel dhao jodolo mag kanisa keluru kwe kendo lamne piny Kenya mondo timre nade mondo kwe obedie eka wan bende dwa mer tiyo ne Jehova Nyasaye kamano. Wow. Mano timalewa ahinya mondo gi Nyasaye brother Wycliff Oruko kendo ang'eni kama nitie gudor nyaka nwachake nyaka wang'wa tieki pokwa moso ji mano be nyaka ing'e pok imoso ji Nyasaye kapok imoso ji wasetieko ni bro mana moso ji matin asto wero mara kiara ni wero go gidhogi matin asto wach ni en mane makwer miyo joganda Nyasaye mondo ne kunyuma kawuono asto bang' mano koro nyalo timo ma wer mane mag jakadongo koro akere waket mane wendo tiwero mang'eny manade ne ya ere modong asewero kata sani nitie wer magolo en gi video manyien yes Yeso jakony wuod Nyasaye elwandana ero kamano ng'at Nyasaye akaw thuolo makende mar moso jo Israel Church of Africa kamora mora magintie African Israel Nineve kamora mora magintie family mar John Oruko familia wate to sana fans maga manoko kacha mumbo jakadongo magi fans ga akwa umondu kaw thuolo makende mondu kona kura mana kaka asewacho ni ikaw simbi tidi kar message kacha tidiyo capital G capital A 5 tiore 23 22 7 Nyasaye omed gwedho aero u kabisa koro mumbo dwani monda awerne wer achiel gok mane mi dwaro ng'at Nyasaye mane marito Yeso jakony wuod Nyasaye elwandana kora puji wer sani an mano kodi e studio ti olo ni elwandana Yeso jakony wuod Nyasaye Yeso jakony wuod Nyasaye elwandana Yeso elwandana dira elwandana kikwa kal kanyo ng'at Nyasaye yani mnamiyo kama matin kama ng'at Nyasaye
Wow, kaka wacho pile ni nigi chakruok okos mobedo kod gikuny makawuono wagi giko marwa eri to kik mabor poron gi tich Nyasaye mabiro miyo chiemb kuny makawuono we Nyasaye mondo med gwedi Nyasaye mondo med tingi malo kendo pile ka pile bed kiketo mana Lolwe TV kaedi kichwech mango kaedi gin weche mabeyo manigi puonj kachiel gi weche manyalo miyo chuny ng'ato chop kamuonyore mar Ruoth Nyasaye. Aparo ni pile ni chieng' ma jotich show en chieng' mabiro chieng' Jumapil pile ka pile chakre saa 12 okinyi nyaka saa 2:30 ka chenro ni eri wayudo thuolo achiel kachiel mar wuo gi pastors, bishobe, jower, ban mapako Nyasaye kendo wango thuolo achiel kachiel mar dhi e kanisni magwa kwa pako Nyasaye kendo kwa ting'e malo. Wan kaeri gi supporting jower te ng'ata ng'ata mar chopo Lolwe TV gona simu kendo gima wacho pile ni kik ibedie ot chieng' lemo. Wan gi kanisa Dandora kendo kibiro Dandora gochna ana wuon jomawuok phase 4, phase 2, phase 3 everywhere. Warwako Dandora e Father Church kendo kanyo mwadhi lamo Nyasaye kata kauno kaka kadhi Dandora e Father Church. Omiyo kik ibed mabor, Nyasaye mondo med ting'i malo, Nyasaye mondo med gwedhi nyaka warom kendo e chenro machalo kod kumaeri. Kok kamano dakimigi namba oiti masani to wach moro wachre kaeri namba ne wich wilgo. Erokamano jakadongo. Yes, gili gimi promise jopiny ng'at Nyasaye nyaka itimne jopiny. Nikech kok itimo ne jopiny biro wacho ni Pastor Mumbo make kocho na. Make oko wacho na. Pastor Mumbo majaka man gi kanisa Dandora chado. Nikech jite sani wadwa ni odhi olem Dandora. Dandora tema winjo wadonge. Wan gi kanisa maduong' kawuono. Mok gitieki donge. Brother Wycliff Oruko namba na mar simo kao kalam mondo koro igoch jower tema dwaro shida mane nigi wach mar skisa cha sida tema gin koro kony gi donge. Koro amua mondo kony. Akonyo jodala jothurwa. Ok adwa ni ng'ato golo wer to kia kata ni to wang' no register wende no nang. Digital platform. Gimbe mondo gigwedhe donge. Director nyaka wanyisi jower. Nyaka wakony jower donge. 0723 78 44 03 0723 78 44 03. Nyasaye mondo gwedhi to kik wiwil mokigone brother Wycliff Oruko kura. Nyasaye mondo gwedhi. Elwanda na Yesu, elwanda na diera, elwanda kamano. To werno molo imachalo kamaeri. Oriti masani nyaka Jumapil, Nyasaye notimni ng'wono. Amen. Yeso jakony wuon Nyasaye. Yeso jakony wuon Nyasaye. Yeso jakony wuon Nyasaye. Yeso jakony wuon Nyasaye. Yeso to ni wara nono. Yeso to ni wara nono. Baba to ni waro chunya. Baba to ni waro chunya. Amore to ni gwedha nono. Amore to ni gwedha nono. Baba ng'amalo ionge. Baba ng'amalo ionge. Okumba to ni gwedho chunya. Okumba to ni gwedho chunya. Amore to ni changa nono. Amore to ni changa nono. Tairi ng'amata lionge. Tairi ng'amata lionge. Yeso jakony wuon Nyasaye. Yeso jakony wuon Nyasaye. Wuora ng'amalo ionge. Wuora ng'amalo ionge. Iwinjori ya Nyasaye. Yeso to ni changa nono. Yeso to ni changa nono. Wuora to ni gwedha nono. Wuora to ni gwedha nono. Amore to ni changa nono. Amore to ni changa nono. Wuora gima chuli otama. Wuora gima chuli
yotama Kairinga malo ionge Kairinga malo ionge Uranga malo ionge Uranga malo ionge Ura toni gweda nono Ura toni gweda nono Kumbanga mata lionge Kumbanga mata lionge Kumbanga malo ionge Kumbanga malo ionge Jagweto ni gweda nono Jagweto ni gweda nono Jachang to ni changa nono Jachang to ni changa nono Yeso jakony wuon Nyasaye Yeso jakony wuon Nyasaye Omore ng'ama tali onge Omore ng'ama tali onge Seloyo Oyudo were ruoth kana Oyudo were ruoth kana Yesu were ruoth kana Yesu were ruoth kana Jadolo kumba markedo Jadolo kumba markedo Yesu sere markedo Yesu sere markedo Ya ruoth kana Ya ruoth kana Jadolo kumba ruoth kana Jadolo kumba ruoth kana Yesu were ruoth kana Golo gombo ruoth kana Golo gombo ruoth kana Golo gombo ruoth kana Ya ruoth kana Ya ruoth kana Yesu more ruoth kana Yesu more ruoth kana Yesu simba ruoth kana Yesu simba ruoth kana Ng'ama loyi onge Ng'ama loyi onge Ng'ama tali onge Oyudo were ruoth kana Ya ruoth kana Ya ruoth kana Jadolo ya ruoth kana Jadolo ya ruoth kana Yesu kumba markedo Yesu kumba markedo Jadolo sere markedo Jadolo sere markedo Ya ruoth kana Ya ruoth kana